Ok adwa wuondo jopiny ni aler ka Yesu. To thuon wach madwa nakona onagi kawuono. Onyuola ayudo ka corruption nitie. En gima wasedago higni mang'eny. To sani gima anyalo advice wa vijana ma luowa kata Kenya mangima. Wamany mana yo mwanyalo duoko ata mare corruption odog piny manyaka watieke. Ok anyal wuondogi ni mawaidha madwa dhi miyogi kawuono ni bro konyogi mar loro kabisa, lakini wanyalo manyo yo mwa reduce go. Kenya ok wanyal nego corruption within one day, to wanyalo duoko kwa participate kanyakla kaka joka ng'at achiel. Mokwongo, wa vijana nigi tama. Wa vijana nigi tama ma kada jonyuolwa nigi tama kama, nono ok gibede kend monyuolwa. Koro vijana sani odonjo e gima iluongo ni money laundering. Gi dhowa waluonge ni wash wash. Gini wa vijana nigi tama, like kineno kata nyakwar, maybe nyakwar ochwanyo moro nigi Mercedes moro, to ok idwa ni higa rum mok ing'iewo mari moro. Koro bro chuni itim yore moko magalagala mar yudo pesa. Then the same youth gi ema dwaro bed the future leaders. To ka sani isechako donjo e yore maricho mag manyo pesa, to idhi bedo a leader. Dong pod idhi kwalo pesa jopiny mar timo gik moko owinjore, mana mar furahisha jopiny. Solution en ka niya, wa vijana nyaka ti matek. Nyaka wawuog wati matek, wa make a genuine money. Mar ariyo, wa vijana rito mondo ondikgi e tich. Kikawo polis kucho cha, oyudo ka gidwa ni gius gimoro, eka gidhi gi bribe ng'ato mondo giyud tijno. Ooyo. Gaga mazoezi maber, anyalo paro 2013, kane adwa donjo e lweny, naneno ka weche mag pesa mag donjo e skul ne sendo. Naringo matek e gweng' Migori, manabedo namba achiel kikawo polise. Nikawo KDF, ikawo Kenya Police. The same year, Dotek, military gi police gi Kenya Police, Kenya Prison, nakoso nikech naonge gimoro e mfuko. To kada bed gi pesa ndo nachulo. Koro corruption itemowa kaluwore gi challenge ma ng'ato nigo. Sana sana joma ringo kadhi kata dala kiwuok Nairobi ka, iyudo ka polisi ni stage ka stage. Lakini changamoto mwakale, samoro ikalo speed matin, samoro ni overload, samoro gachi nigi shida moro. Chuni ni mondo igol pesa e mfukoni. To en changamoto mwakale momiyo wagolo handout gi. Koro kwayo mara en ni wati matek kaka wa vijana, wawe rito mondo ndikwa e tich, wapururu. Kwatiyo matek to wayudo chiemo, to wayudo pesawa, ok wanyal donjo involve mambo mag corruption. Machielo, sani irrigation ni kata Nyatike, tiyudo ka vijana ok dwa tich. Joma oko ema biro invest e yore machalo kamagi. Magi nyisowa ni wa vijana ok ni ready mar tiyo matek. Tije matek manitimo chon gi jonyuolwa kaka uso kahawa gini gi. Sani jo Kenya ok usi. Iyudo ka joma Tanzania ema wuotho gi kahawa e gweng', ema uso ne ji chai e centers. Ok ginyal tiyo. Lwetwa ler. Mago kelo weche mag corruption. Warito tich mo mondo ng'iew. Mano e problem wa vijana nigo. Mogik, sani dhano ok lem. Dhano dwaro fast money. Yie marwa dok piny. To ka Kenya, ka piny dhi marach, iyudo ka jo Audi chon ne gilemo ne gitweyo. Dhano ma sani ok nyal tweyo. Gidwaro gik mabiro in the silver Ok dhano plate. te, nitiere jomoko matweyo. Ata margi kirango gi ndalo machon chodok piny. Koro ne amiyogi solution achiel kawacho niya, waloruru weche mag tama. To ok anyal wacho ni nyalo bedo maler ka pamba. Nitie kamoro ma nyaka makie, mochuno ni nyaka igol. Kaka an ng'ama ringo ga every weekend kadhi dala mar mwalo South Nyanza. Samoro achopo kama tek mikoni omera to kae kaka Felix nyaka iwenwa gimoro e kikal. Mago challenges mwaromogo. To bende okonwa nyaka e muma, onge dhano moro amora mimiye challenges moko romgo. Challenge moro miromo ng'i ni inyalo kalo without timo handout mo chulo gimiluongo ni corruption. To sani wa vijana nigi geno, gombo margi ni malo emomiyo gidonjo e gunism, gombo gi nigi malo emomiyo gidonjo e weche mag manyo pesa e yore molil. Iyudo ka ng'ato maybe itimo gima rach kata right mari ok idwa dhi follow e police station, idwa ni ichul police mondo oweyi nono. Waaye uru gigi. Koro watimuru gimiluongo ni Civils education ne wa vijana magwa mondo ging'e niya right mag-gi. Ok ni ng'ato kwayi ongo kamoro amora. Wang'iuru right marwa, koro kik itho timo gimoro ni handout. Ok i accept gimoro ni handout. Jasiasa kochopo kacha cha ni otimonu gimoro. Kaka naneno the first lady nogero ne e gweng' moro iluongo ni Kaduro e dala ma Kachieng' nogero negi kisima. Tiyudo ka MCA chung e platform opakore.